mae kende kama gintiere. Paro mokwongo ewi gima jatend piny Kenya notimo odiochieng' manyoro, Newton. Mokwongo mosna osiepna mantiere kanyo Mark Matonga. Wacha dani ni anatamora wacha dani for first day manokele. Nikech ne en pure corruption. Kantiere contract monego bende miyo kata pinje maoko to ne nyaka bede competition kel kata kembe 10 kaeto kembe 10 gi ne dhi iting'ien to ere man gi lony manyalo konyowa kata ma account ne ber manyalo gero nikech ok dwa wach ni dani kende mosegero airports kata mana weche mag stima e piny mangima ne gintie mang'eny but ne corruption oluoro kanyo omiyo gima ne president timo nyoro to anto kane ni en gimoro malich ahinya nikech nonego bed notamore from the beginning to ne ok otamore en manonyisowa na Adani nukta maber Adani manyalo gero airport Adani kielo koro gima timore Kenya ka kinde opas en machiel ne telo mon go sani telo mana divert attention mar jopiny inyalo paro ne juma mokalo nche koro wang'iyo mana wach Gachagua tir mane gima ncha wang'iyo Gachagua no bende margi ne ok mar jomoko sani bi koro Adani gi ema koro gidwa kero gidwa bedo gima duong'ie moloyo monego beni ni koro wang'iyo sani but wan gi gik mang'eny monego ng'iyo makethore kaka jo Kenya wan gi weche mag pesa economy is collapsing gima giwacho ni economy migero no onge ok wanyal gero airport ka economy gore piny an gima nyalo wacho ni mondo President Ruto okaw time mar ng'iyo sectors mamiyo sirikal gore piny kaeto koseng'iyo sectors mamiyo sirikal gore piny to wakungo bed gi pesa wawegi kidhi jirani ka endi Tanzania ka ibiro ka jo Tanzania oseloso piny ma nyaka ndara mar reru transport mar reru gigero gi pesa gi move from their taxes to wan Kenya ka idwa ni ka piny oru to wadwa gero ndara wadhi manyo kia China wadwa gero airport wadhi manyo Adani and gi bende king'iyo to kata kitimo procurement margi bende onge ok gin gik moko michimo yo gin gik moko ma ichieme miyudo ka asoya moro ocham to Newton adwa nyisi ni gimomiyo kawuono mar Kenya otamore wacho Adani no neno ka corruption moro mak Adani no yo Amerika kucho tingin Amerika ma seche moko pod fund waka koro feel ni ka Adani ni samoro nyalo ketho funds moko monyalo from other countries but Adani to ne scam by the time manokele ne a very big scam. Newton adwa ni mondo mi lernwa kaka weche mag procurement mwalose kaka sirkal nyiepo kata kaka sirkal yudo jogi mada ka chenro mopogore sirkal iwacho ni sani okete yor lony manyasani kata yono mano mara electronic iwacho ni e-procurement gin gik mantiere pacho ka to tiyo godo motamo oganda kata bede migepe mopogore kosa ng'o omiyo ok ti kode kapo ni gintiere to ok nyal ti kode nikech corruption kitiyo kode to ang' chamo pesa kiyudo kanyo ok en mani jogi are corrupt the whole government is corrupt Kidiopas gimiluongo ni kia ng'oni en chama mag corruption opong'o ochakore from the grassroots to dhi nyaka malo nikech ing'eni mokwongo kidwa bedo president mar Republic of Kenya ok inyal manage piny